Arwakni machiegni nyakwara Muge Jwang'i chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Luoch. Nyakwara Muge Jwang' ka wachako chenro mar ohala gi mwandu, wadarango ohala no mano mar garaj mitimo e kaunti ma Nairobi, tainya aluora ma Jamhuri. Kae warado kod Boniface Oduor. Boniface Oduor osetimo ohala ni kuom higni mohewo 20, mano ka entiere aluora ma Jamhuri. Omiyo riekni mopogore opogore kaka nochako ohala kendo kaka ohala osebedo e kindegi duto. Oseneno mathoth. Chenro mage mag wicho nyamburko, loso kachiel koda ka kongo, moko ma ikelo kae kokethre. Miye mor mar tich ni man nitie jogo madok pacho bende kalure kod ohala ni. Gin gimoro ma gikete mesa. Kawuono wayudo thuolo mar bet kode piny, omiyo wasigande e yor ohala. Nyaka sani osetae nade. An gi nyinga iluonga Boniface Oduor Obunde, awodu Kenya. Ohala matimo en ohala mar garaj. Asetime sani higni malawo 24. Tich mwatimo ka en tich mar loso gari. E loso gari ka nitiere departments mang'eny. Wantiere kod bodywork, wantiere kod spray painting, wantiere gi mechanical, wantiere gi wiring, wantiere kod upholstery, wantiere kod car detailing. Koro kaka ne wachako tich, niyudo ko wariwore wan kod paro mopogore opogore. Kechido ntiere ng'ano ma ong'eyo mana department mar paintwork. Ng'ama chielo ong'eyo rieyo gari, ng'ato machielo ong'eyo timo buffing. Koro wacho ni mondo wariwre kanyakla mondo wabed gimoro achiel, eka koro wanyalo form gimiluongo ni garage. Keche gari samodonje e garage tidwa notimne tije gi duto. To ka itiyo kendi ng'ato achiel ok ibinyalo nikech ok inyal ng'e gi duto. Tich wani okoyo to dwaro chuny mana kaka iwache no. Kendo joma ng'eny ma biro mar mondo wati kan moro achiel, thothne ng'eny gi ol magiwe e kore mana ka ng'ato nyadhi skul to kako tim maber to kendo oneno ko ol ochako ochomo mana kama chielo. E kama wantiere ni ng'enywa kaka wantiere ka gin jogo mopuonjore tich ka. Ng'enywa kaka wantiere ka gin jogo mopuonjore tich ka. Kendo en mor marwa kuneno ka ng'ano mobiro mar mondo ong'e wach puonjruok tich, moduogo lony bong'e tich kendo nyalo tiye mokel chiemo e mesa. Waneno ka en mor marwa. Gima duong' masesomo e tijni en nyaka ibed jaratiro. Kendo nyaka ibed ng'ano ma wacha adier ne customer. Kendo seche ma uwinjore kod customer miyudo, uwinjoru ni mae tich mojo be nitiyo, to nyaka itime kaka uwinjoru. Ndalo duto ka watiyo, inyalo bedo ni tiyo to king'i, ok iket weche mag pesa mbele. Kiketo pesa mbele sana, tibro kawo pesa to kitiyo customer to the satisfaction kaka ne uwinjore. Mano miyo customer no kodhi en odhi kendo ok obichako duogi. To kitiyo maber, tibro yudo more referrals, kendo ibro yudo ka ndalo duto, yudo ka in kod tije mang'eny. Mana kaka inyalo neno sani garage kuma wachung'eni. Ineno ka waonge kata mana space nikech kaluwore kod tijo mwatiyo kod adieri. Gima nyalo wacho ni ng'ama chake ohala ni mondo kaka asepimo nyaka obed ni ong'eyo gima otimo. Mar ariyo, e town mwantie Nairobi ka, seche moko ok oyot ahinya yudo kamidwa lose ohala ni nikech en ohala madwaro space maduong' matin. To kaka ung'eyo town ka yudo space no ok oyot. Koro mana kaka kendo achaka pimo, sama iseng'eyo gimitimo, then uduogo umakuru. Kusemakuru, koro mano nyalo miyo teko mare go lweny mare chulo kama utiye.
koro kata ka uyude ka ichule pesa mang'eny to tich bedo mayot nikech koro uriwo idwa kugolo matin to manage chulo kama utiye. Ok oyot ahinya, mano en koro ka wang'iye matut en kwa wuoyo about discipline. Ka seche misetiyo ma iseyudo ohala ma pesa moro donjo matin, ka ionge gi discipline to kinyal manage nikech dwaro ng'eny gik ma pesa dwaro mondo tim godo ng'eny, ma ka pesa donjo takawo tadhi atimo kode to ka okawe pesa moro kando ma dhiro to tich mano kiny ka yudo tich ma ok dwa miya deposit dhi tama tiyo. Koro miyo duto ndalo duto an pesa kodonjo to pesa ni aringo atere bank, kasekete bank koka koro abro duogo chien achako paro mos ni ang'o monjo be ni pesa ni timo tich motiyo bendo tire morumo, alafu nyaka dong kod pesa moro mar emergency ma in case na yudo tich moro to pesa no nyalo konyo. Omiyo en a matter of discipline. Gima anyalo wacho ni nachak chon dikoro asechopo mabor en koso ng'eyo ni ohala ni kare en ohala maber, kod koso yudo jok mwatiyo kod joma ratiro, nikech dina chak chon ariwra gi jogo ma wanyalo konyore kod e paro mwati kanyakla achiel digonyo wan mabor, to kata gie sani pod ok olewo. Ohala ni konyo maber kendo ok wanyal regret. Mokwongo gima ne challenges mwasebedo godo emomiyo waketo okang' achiel ka koda kacha, kane wayudo ni kama watiye mondi nyaka waketie security, emomiyo waketo security fence, mano konyowa. Mar ariyo nyaka waket security from security firms, jogo ma wachulo pesa mar mondo ritnwa mwandu gi seche mwaonge seche gotieno ma waonge tich. Mano en gima waketo ma geche duto mantiere ka gine lwedo makare kendo onge giri customer manyalo lal kata achiel. Mar adek kendo gima obedo wachako watimo wan kod riwruok, wariwre ma waloso gimiluongo ni welfare. Welfare ni konyo wan kechen is a welfare mobedo registered. Ndalo duto ka wan kod yuto wato waketo e agulu kacha. Achiel kuom koyudo shida to ka wadwaro pesa moro ma ng'wech ma ikonyo kod achiel kuom wato donjo mana agulu kanyo to wagolo gima ntiere to wakonyo kod achiel kuomwa. Jowa koyudo shida kwa yudo liel ma ogin gik matie mok wanyal ringo to wakonyre haraka nikech kaluwore ng'eny marwa kod matin mwakani agulu kacha osekonyowa mathoth. Omiyo ok waseneno shida in terms of security wise. Customers kelonwa geche gin kod kwe kendo ka gibiro kawo onge complain. Gima bende watimo, gari moro amora modonje e garage kama idwa lose wayawo ne gimiluongo ni job card. Job card ni nitiere customer details kuonde ma customer bro sign, nitie kod items ma wasign all the items ma customer mantiere e gache. Mago kwa sign te to wasign tich mwawinjore. Sama ibiro kawo gari chieng' mwasetieko lose kendo waduogi wami copy mar job card. Ibiro miwa copy mar job card kendo waduogo watimo gimiluongo reinspection kendo wakonfirm gimoro amora ni kare. Miyo mano osekonyowa kendo wasedhi maber nyaka kawuono. Gima nyalo kwayo jo ohala mang'eny madwa chako ohala, sana ananyalo encourage ohala mar garage. Wakwayo ni wapuonjuru nyithiwa mar mondo seche ma gibiro ohala mar garage gibed ng'ano man gi chuny motegno, nikech ohala ni ok en ohala mayot. En tich ma bende lilo dendi, en tich ma kiwo kan go iol nikech igori gi nyundo malich. Kuneno paint work mwatimo kacha gin chemicals ma can affect someone. Koro gin tije ma ka ng'ato ma onge chuny motegno to ok nyal time. To gima nyalo kwayo kendo
ni tijni ema ntiere gi pesa. Pesa nitiere e tijwani. Omiyo ng'ama dwa chako ohala ni warwakou kendo thuolo ntiere, biuru mondo amakru lwedo kendo watiu kama achiel. Kama watiye ka wani oganda moriwore mar Jamhuri Jua Kali group wa form welfare mamarwa kendo watiyo kan moro achiel. Wan kidwarowa ibro yudwa Jamhuri ka namba 90721 813426. Nyakwara Muge Jwang' wasewinjo sigand Boniface kendo en geno mara ni somo gimoro iye kacha to pok watieko ni mare ohala mar ariyo mwarango gin jogo mating'o ni mwandu kagolo kumoro achiel kendo tere kumoro. Mane gimiyo kawuono wawinjo sigand Fidel Luchieng' ma bende ntiere kod loche ma bende otayo e kaunti ma Kisumu e kar dak Makondele. Kae ntie gik mathoth minyiewo mano oting'o bricks magedo, kuoyo, ntie fito, ntiere mwandu mopogore opogore ka minya bedo ni dwaro kia ya luora Makondele kendo terni kamora mora madiponi idwani otere mwandugo. Kawuono omiyo wariekni mage ni to ohala ni mano mar transport kata mar golo mwandu kawuok Kondele ka nyaka kumachielo bende kamidhi bedo kacha ka intiere. Ohala ni osebedo kotime kuom kinde to sani omiyo mor moyudo kachiel koda kachiedh nade ma bende okadhe. Okay, ginyinga iluongo ni Fidel Ochieng' Okech, an ajandhiwa, Homa Bay County, kamoro ni Pala. Gisani, an Kisumu ka, kamoro ni Kondele. An atimo transport. Transport matimo, an ariembo gari mar FH. Okay, transport matimo, atimo county wide. Anyalo dhi Mombasa, Nairobi, Kisumu. Mane ohala matimo. Ber mase neno ohala ni nachako 2015. Sani an giga par nyaka atimo ohala ni. Ntiere changamoto masenene ohala ni gi ber masenene ohala ni. Moko kachako gi ber masenene ohala ni osekonya mang'eny. Kech kada adonje ohala ni mokwongo nariembo ga pikipiki. Pesa mana yudo e pikipiki naneno ka tin. Koro na upgrade adhi weche mag transport mag driving. Koro atimo transport. Ohala mar transport mi osemiya pesa masani aseneno achiel ariyo adek masetimo. An giga moko maseloso mantie chien kanyo. Koro ohala ni en ohala maber, ok orach. To kwadhi e changamoto mantiere ohala ni odwaro chuny ngech customer waromo go customer mopogore opogore. To seche moko iromo customer Kisumu ka to mi mwandune odwani mwandune no chop Nairobi. Koro seche moko en odwani mwandune ochop Nairobi, en onge no bro mi mwandu Kisumu to odwani mwandune ochop Nairobi. Koro kideliver ne mwandu maber eko bro chako medi ohala machielo. Koro changamoto mantiere seche moko customer mi mwandu ni idhi kata Nairobi. To endara kae wan gi changamoto mang'eny. Seche moko iwuok gi mwandu Kisumu idhi Nairobi. Kichopo kata area mar Salga, Nakuru, iyudo ka joma undu oteki nyara omai mwandu mar customer. Ngini customer ku believe ni ati mwandu ne okaw gi joma undu gi. Koro maga achiel kuom changamoto mwaneno, koro aina go miyo walus ga customer seche moko. Koro wagombo ga ni wabedo gi customer go ka gik machalo kamago tokea to embo witness. Koro maga changamoto mosebedo kwaneno kata seche moko NTSA gin gi crackdown moro. Koro gidhi gi delay wendara ma mwandu customer kochopo in time. Koro mondi convince customer ni mwandu ne achiel ariyo adek magi mae mane ntiere yo ok onyal understand mapiyo. Koro maga achiel kuom changamoto mwaneno mwapitia. Nikech waringo gi kaka gari en mwandu maduong' size kaka an gari mariembo en gimoro 6 million and above. Koro ritruok mango ok dang' wach ni wan gi ritruok makare, but Nyasaye tema ritowa nikech kuonde mwaringe wakale kind joma undu. To koro anyalo wacho ni Nyasaye maritowa. Ritruok mo malich kata mani wacho no mano to ok anyalo wacho ni to wan go ahinya. Wacho joma risk. Ohala mar transport ni pok abiro gi paro mar dhi kamoro nikech kana wuok e tij pikipiki to abiro ohala ni. Nikech ohala ni asetime for more than 10 years.
to opo kaneno rachne nikech mondo ng'ato wuok kamoro nyaka ne mana rach gimoro ko wuok kamoro ato gi an to pok agombo mar wuoke nikech nitie kuonde mokonya mang'eny. Competition to nitiere kae nikech most of drivers mekwa achiel kuomwa kaka iyudo ka ng'ato okelo gari manyien ato an gi mara moro machon cha. Koro ing'eni mondo gari manyien ni koro ng'acha bro sungo gache manyien ni koro kasta bro ni an ng'ani mae madwaro koro bro lora luwa gi trust ma in go kachiel ga dieri ma in go emomiyo customer ni cha bro kawi kata gachi ni pod en gari machon koro bro kai kalore kaka in gi luoro mwandu community deliver mwandu in time mwandu chopo makare maonge molal kata chiel jipo mara ne vijende weto kata youth magwa an anyalo mana jiwo youth magwa nikech Kenya wa masani en Kenya ma tich onge to once in gi gimoro e lweti minyalo timo kik icha gima in go but tema to kotamre inyalo dhi step machielo nikech onge gima en mana chir kachiel gi ngufu koro kaka wayudore Kondele next to police station kae roundabout namba mar simu en 0757 620394 mane kaka watimo ohala no koro kidwaro watu inyalo yudo e nambni mawacho no. Wasewinjo sigeni ariyo mokwongo nyakora moge jwang'e cheno ni mar ohala gi mwandu kendo koro sani wadani wakaw ywewa en geno mara ni pod idhi kete kar kani mar kaduogo ka kod ja ohala mar juma chikidhi mabor. Owadwa ma ilawi mar nyombo koro in tim piyo mondo idhi pim lawni kibohere to wabo nyiewe to wachna gimoro kae dichuo moro mane nitie ringo godo cha pod gidak kode koso Wija, an kabiro fwenyo ni in gi nyako moro e ngimani adwa ni ng'e maber ni nyako ma jane koni ma bende wa banana ni bro mi chwat mager. Madam winjane mayeya ang'o miyo nyako ne orwako law ma ane mana yiero. Madam ritane Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Arwaki ni machiegni kendo nyakora moge jwang'e cheno ni mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete kar ka e chenro ni. Dibed ni intiere go ohala mora mora ma diher mondo miwa biri kamora mora ma intiere. Ornwa SMS e line marwa ma en 3-600 kata limbui marwa mar Ramogi TV e cheno ni mantiere live. Comment piny kanyo tikonwa kama intiere kaeto bang'e wadhi biro iri wamenyo ohala ma itimo isumnwa riekni kaka inyalo chake kendo kaka itayo mari bende. To ka yudo thuolo mano mar tuti kodwa wabo bedo gi mor mar chopo iri mondo mi wamenye bende. Nyakora moge jwang' igni inyalo kwano kachako 1, 2, 3 moko chopo 10 kawuono wantiere igni 11 are ne okotho ng'ayo chak timo ohande mano mar mitumba e kar chiro kae matoi mayudore Kibra. Nyaka sani mor mane mosebedo koyudo e tijni
Tich mowacho ni kata kokale midhiero mano mar wang' mar chiro, pod entiere kod chir kachiel koda ka mijing'o mar timo tijni mar mitumba. Omiyo wasigande kaka nochako lokruok mar chiro kachiel koda kaka oganda donjo kendo wuok. Mor mare ni kanye, to yie achiedh nade, oyudo mor machal nade ei midhierono. Kawuono wayudo thuolo mar bet kode e kare mar timo ohala ei Toi, mano chiro ma Toi e kar dak ma Kibra. Okoth Ong'ayo e ja ohalawa mar juma. Ginyinga iluonga no Okoth Ong'ayo. Atimo ohala mar uso lewni mag second hand Toi Market, stall A6 kama wantie. Ohala ni asebete kuom higni 11 katimo ohala mar uso lewni. Ohala ni asebetie kuom higni 11 to ohelni ng'eny ma itimo. Kendo kata kirango Toi ka to ohelni thoth mane anyalo timo. To nayiero uso lewni nikech naneno ni mane ohala manyalo timo mayot kalure gi gima natimo kane pok abiro e ohala ni. Nachako timo ohala Kisumu, Oile Market, nachako uso lewni. Koro kana biro Toi Market ka to naneno ni mondo adhi mbele gi ohala mar lewni nikech mane nachako timo. Kende mnanyalo timo mayot nikech law ing'e ni koko kethore to en podi nyalo use. E ohala mar mtumba gima dwarore maduong' ahinya ni nyaki bed ng'at man kod passion, then nyaki bed kod lek. E ohala mar mtumba dwaro mana capital mohala mar mtumba dwaro ok onyal bedo mathoth ahinya to lure ni idwa timo ohala mar lewni na mage. Kaka an kae kuom ranyisi auso longe, tauso tops, tauso socks. Duka nyaka bed busy. Kitimo ohala to duka ka customer donje to nyaka bed busy. Duka bedo busy ni ok ius gimoro achiel e duka kata stall. Koro mondo ichak ohala mar lewni nyaki bed kod capital. To capital gima decide capital mondo gibedgo en kit lewni midwa waro midwa chako uso. Kech kirango longe, bei makaogo longe, makaogo tops, makaogo socks opogore. Koro lure ni adwa chake, tadwa chako gi lewni na mage. Gima miya mor kod teko mondo pile ka chiew tabi kae mondo ayaw ohala en hero tijani. Mano mora mokwongo. Mar ariyo, customers. Gima mora ni kauso ne customer kawuono to auso ne law maber to odhi duogo to koko duogo nyalo refer customer machielo ira. Koro gik mamora gin ariyo handa ni ana wuon ahere kenda monde pile ka pile. Mar ariyo, customers mi ahero halani kenda bire pile ka pile nikech customers emoketo waka. Midhiero ma wakale ohala mar lewni thoth mak mana ni major ones gin kaka mokwongo kitimo ohala en ni expenditure mari okonego exceed income mari e ohala. Yuto mara mayude ohala mar lewni ni kit pesa matiyogo okonego hingi yuto makae. Mane en challenge maduong'. Mar ariyo, sani ohala ne piny kendo king'iyo kata movements e chiro ka to tin kech ji onge pesa ngimo idho. Koro chunowa nuwa bende nyaka wamed bech law sama wauso lewni ka. Koro challenge maduong' kabisa en ni bei ma wakaogo lewni tax omed. Koro yudo ka ohala me yudo tin to nikech en tich misero manyaki ti koribo bire abira kata iyudo ohala matin, but challenges to thoth e sekta mar mtumba mar lewni thoth kabisa.
kuom higni 11 ang'o matimo maber sani ma dapar datim chiendi koran mabor. Gima nok ang'eyo kana donjo ohala mar lewni ni ohala mar lewni dwaro branches, kendo lewni ma uso kagi longe gi kowuok ka to dhi e stall machielo gi price machielo, tops gi kowuok ka to dhi e stall machielo gi price machielo. Sani en ni dachak yawo branches kata stalls machielo chon di koro an mabor, nikech iyudo ka kochopo godhiambo to stall A6 okelo matin, another stall okelo matin, stall machielo an go piny kocha be okelo matin. Koro iyudo ka branches gi thoth to iyudo ka yuto medore matin minyalo timogo gima nyalo konyi. Koro dachako ohala ni sama nachake dabi kod paro mar yawo other branches kata other stalls makete tich. I would have been far, very far. Kungo kod dhi e bengi ka hola kidwa chako ohala. Gimokwongo kidwa chako ohala nyaka identify site kama idwa timo ohala. 2, nyaka decide ni en kit ohala mane midwa timo, kore ka decide amount. Koro anyalo nyiso ng'ama dwa chako ohala ni ber mondi tim kungo mari matin tichak go ohala moloyo dhi kuongo ka hola e bengi tichako go ohala, nikech ohala nyalo lwar to pesa ni nyalo nyumore to jo bengi to bandhi mondi chulgi. But kitimo kungo matin ichama bich tikana bich ta bich mikane kano ni kochopo kata 10,000 kata 15 kata 20 to koro idhi tichako go ohala. Nyiso ni chako ohala go pesa ni. Ohala mar bengi, hola mar bengi dwaro ohala mosechako dhi mbele. Mane advice manyalo miyo joma dwa chako ohala. Hola mar bengi kidwa timo go ohala to dwaro ohala mosechako dhi mbele, ohala mosechakore. But ohala ma kidwa chako to dwaro pesa ni wuon kata tin. Tichako go ohala mondo ing'e no ohala dongore, chake matin. E chiro antie section A. Egin stall mantie mause ni iluongo stall A6. Nyiso ni antie section A to nigi sections. Koro kibiro ka tiyuda, namba na en 07 28 68 76 49 07 28 68 76 49. Ote mango ne jo hala wetena within Toy Market and outside Toy Market en ni wan kaka jo hala nyaka wabed joma creative. Ja ohala ibedo ng'ama creative ni kik watimo ohala achiel maka wanyumore pi to wanyumore gi lepwa. Nyaka wabed kod ohelni mopogre opogre, then kik waketo ohala kamoro achiel. Inyalo bedo gi stall achiel kamoro to kendo moro ibedo go kamachielo. To ne jowa bende ma ekadwa chako ohala kaachiel gi jowa matindo en ni kik wabed jomogeno kata keto geno margi kuom tij andika, to waduoke pachwa wakete geno magwa ni wan bende wanyalo chako ba wadhi mbele. Joma tindo nyalo chako ohala, kik waket pachwa gi tekowa gi lek marwa ni nyaka ndikwa. Nyakwaramoge Jwang' sigana ka sigana ma wakiloni puonji gimoro kata machielo kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Mane gimomiyo kawuono ni wawinjo sigana mano mar Boniface Fidel kod Okoth Ong'ayo mar A6 mano stonde mayudore Toi. Ageno ni kuom sigande isomo gimoro ma bende nyalo jiwi mondo mi chako ohala moro amora midwaro kendo yud jip makare mar dhi nyime kodgi. Nyaka juma manyien ka omenyo ni weli mamoko ka omi riekni mopogore opogore oriti masani ka iketi mana Ramogi TV e chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyinga Cleophas Oluoch.
Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.